Machiegni ni Ramogi jiwange weche mag tuke midhiambo ma kawuono. Nyinga en James Opondo. Tuke golf mag Magical Kenya oyudo sir kowuok kuom bengi mar ABSA ka ikruok koro iketo ne tukego mabiro chakore tarik 9 nyaka 12 dwe mar adek higani e alap ma Muthaiga Golf Club. Bengi mar ABSA ma osebedo kachiwo sir kuom higni 13 mokalo ne tuke mag Magical Kenya Open nochiwo omenda maromo shillings milion 70. Jotugo ma kwan gi ohewo 156 kowuok e pinje mopogore opogore osendikore mar yuoro tukego ka 8 kuomgi gin jotugo mawuok e pacho kae. Jaloch biro yudo omenda maromo shillings milion 2 pesa mag dola. The Magical Kenya Open comes immediately after we hosted very successfully, I dare say, the Magical Kenya Ladies Open at Vipingo Ridge Golf Resort in January in Kilifi County. A very successful event. We continue to be keen to elevate the ladies event in order to create equal opportunities for both men and women. We are very excited, Chairman of KOGL, for bringing the world to us once more in 2023. Indeed, this is one of the biggest international events, sporting events, we host as a country, Kenya, and we are very proud for it to come here every single year. That includes 6 amateurs, 8 local players, and 2 regional players selected from the Safari Tour, as well as